penja. Where have you been? Ask them, please. Swali. Lakini wacheni ya wan gi Grace abi studio ka. To tiri penjo moro mani penje. Ema doni ada story no. Nikicha asebedo arite gi. Sebedo kirito ni bang magi duto te. Tango mosebedo katimbre chakre time nyaka sani. Bang magi duto gik mabeyo osebedo katimore. Be momiyo an kaka wuon. Debe nini gik maricho mobedo katimore di koro dawn ka. Koro bang magi duto na niano kuom Nyasaye mondo mi ane gima Nyasaye okanona. Na chung kararita karito ng'wono ma Nyasaye timo e ngimana. Pok aluzo hope kata odiochieng' achiel kendo asebedo miyo motegno. Yes, beo kakaora ni an kenda awatoga pile ni wan ji ariyo gosiepna ma Yesu Kristo. Amen. Koro ojalosio kama yonge oloso nayo. Nomiya tich maber osebedo jagwethna. Ogwedha pok akoso, pok anindo kech, pok ariyo oko, pok olorna dhot. Since then. Aseneno ng'wono mar Nyasaye. Amen. Koro gima nyalo nyiso ng'at machal koda kata mokale gima nakale en gimoro achiel. Nyasaye ber. Gima dwa nyiso jawinjo kata janeno marwa makale gigo masekale. Kuom Nyasaye nitie gik moko te ma ng'ato dwaro kendo kuom Nyasaye nitiere duoko. Kata obedo ni kale weche matek ting'i terne Nyasaye. Nyasaye nosiep makare onyalo oi ka ng'ama oi onge. Nyasaye nyalo yoyo pi wang'i ka onge jal manyalo yoyo pi wang'i. Nitiere gimomiyo samoro jawinjo konge na ajawer. Nitie gimomiyo na wero wer moro gi dholuo Nyasaye ma jang'wono ine miwinjori gi duong'. Sama na wero ni Nyasaye ma jang'wono iwinjori gi duong', nitie ng'wono mane Nyasaye otimo e ngimana. Gadieri weuru Nyasaye obed Nyasaye. Amen. Sani apani kiparo king'iori kuma intiere sani. Bineno ka gima seche moko winjo ka gima irem. Bende seche moko ma koso nitie jok moko ma ginyabedo ni gineno seche gi ma gin kuma intiere sani. To gima chando gi ahinya en winjo feeling ni arem. Kuro e kinde no kaka a single mother man gi nyithindo ariyo. Ere kaka itemo matek mondo igolri e paro mar rem no. Miwinjo ni rem okirom. Ing'eni nitiere rem nyadiriyo. Nitiere mar kidhano, eka nitiere mar ni pok aromo Nyasaye. Nitiere rem diriyo. Mar Nyasaye en rem magwedho chuny gi timo gik moko mabeyo e ngimani. Mar dhano en awach ni en rem mar maybe koro ni aonge gi dichuo gimoro aina no. But pok account myself e jok maonge dichuo nikech pod ayang. Of course pod young. Yeah, pod atini akosa neno motivo kama. Poda tini yawa Nyasaye pod olosa. Koro okadwa keto pacha e kwan jok ma orem. Poka rem podi. Nyasaye pod loso na gima ber biro. To kata kamano samoro entie kamoro owinja onena kaka wawuoyo. Amina. Koro okabi kwan rai kindi jok maonge go to kabi kwan rai kindi jok manigo lakini Nyasaye loso yo. Amen. Jill, hapa ni Grace otieka maber nikech kata loso be nosemiyo wa advice maber. Grace wacho ni samoro onene kata owinje. Nyasaye mondo ya wang'e. Mane yunia oparo na ndalo moko mano wan gi yie gi geno. Bed gi yie gi geno. Hallelujah. Mar Grace ni malo. Mare ni ong'awe saidi. Tingeni gima ber na diere kata kwa tieko jilo ni weche duto te emomiyo kwa timo neno ten mar mondo wajiure. Amen. Mondo kama wantie no watingre malo wang'ini Nyasaye nitie e weche duto te mana Grace okale. Iyo ka Grace wacho ni en nikech koro nong'eyo warruok pok chunye ol. Nikech ong'eyo ni kata nyithindo ma en godo Nyasaye osechung kode morito gi nyithindo dhi e skul en kod tije
to ng'eyo ni kata mbele kapod Nyasaye biro medo yawo yore. Emomiyo wajiwore kata chenro mar injili kalo kwa bedo kod neno kae ni samoro nyalo bedo ni tek ahinya, samoro nyalo bedo ni in bende kata isekale rejection, iwacho nade gi dholuo ya jwangi koso samoro osekwedi kata nitie jomoko mosewacho ni ok inyal kamichope ne ok inyal, tin king'iri tineno ka inyalo adier, ichunga chunga motegno Yesu ni odiochieng' moro achiel biro bedo makare. Emomiyo Grace dwani mondo wernwa kae jilo apani kwa tieko kapok wakelo jawer machielo mabende wabiro tieko godo. Grace bende kako sewacho en jawer, wabiro kelo odiochieng' machielo mondo wer kabisa, to mak mana ni kawuono iwinjori gi duong' ema wadwani mondo timno. Inyalo moso aparo ni jariyo kata nyisowa kaka wanyalo yudi be to watika tika. Okay, inyalo yuda Facebook Grace Abi, YouTube ibro yuda Grace Abi, Instagram Grace Abi, Twitter Grace Abi. Ki click Grace Abi ibro neno nyako ma jaber ni mowarni ma ruoth opongo gi roho maler. Koro keep it locked there. To amoso ji jo kanisa nate, amoso pastana, Pastor Bob Kwanya, amoso pastana James Omedo, amoso joduond warruok duto te nikech gin joma chuny ohero ahinya. Amoso siepena ma jo Facebook Francis Sewe, Adori Nyaugenya, yani amoso Elija Jalogo, amoso siepena duto te. Nyasaye mondo mi ogwedhgi, omed ting'o gi malo. Hallelujah. To imos na the boys be. The boys abro moso the girls. Not the boys. Amoso the girls. Nyasaye mondo gwedhu. Wach mogik, jalamo jachiwo jayie oklo. Jalamo jachiwo jayie oklo. Nyar mwalimu, repeat after me. Jalamo jachiwo jayie Hallelujah. oklo. Hallelujah. The Dualist. The Dualist. Kazi kwako.